Nyako Ramogi dakika en 28 tok sadek mar okinyi kamoro moro mintiere warwakini machiegni ma en chenro mano mar mbaka oromo. Ang'eni posters noseke mbui magwa mopogore opogore. Samoro kisenenogi ing'e thor wach mabende wadwaro losi. Mana ka duki chiena. Dwe mar 10 en dwe nero makende ahinya ne joma nyiri kanyakla kod joma mine nikech dwe mar 10 nitiere nyasi mopogore opogore mabende ihingoga. Mokwongo en nyasi mar dwe mar 10 mano mar tarik 11 mabende nwa hingo. Mano odiochieng' makende mabende piny ngima hingo odiochieng' nyathi manyako. Mano chieng' tarik 11. Chieng' ngeso karamna chieng' Jumapil mano chieng' tarik 15. Bende aneno kaka nitiere nyasi moro mano mong'ere kaka International Day of Rural Women. Bende kik wawil ni dwe mar 10 bende dwe nero mabende ihingo tuo mano mar kansa mar thuno. Mago ne joma mine kanyakla kod joma chuo. Ang'eni penjo mathoth osebedo kaka nitiere ni dibed ni joma nyiri karamna joma mine idhialo malo joma chuo. Joyce Dora. Ilero kanyo makare ahinya Sharon, wan kaka joma nyiri wanyalo wacho ni wantiere kod odiochienge mathoth ahinya mabende idhiale joma mine kata joma nyiri. Kwang'iyo kata kod ranyisi, kwang'iyo kata higa duto wantiere kod odiochienge mopogore opogore mar joma mine, kwachako kanyo kod Mother's Day, wantiere kanyo kod Women's Day, wantiere kanyo kod Girlfriend's Day. Githoth kata kamano penjo. Eni nyalo bedo ni nyathi manyako idhialo moloyo nyathi ma wuoyi. Mane mbaka modwa goyo kinyi makawuono koda yawuoto nage kaachiel kod nyiyo nage mwantiere god. Wantiere kae kod rawere. Mano mondo mi gin be ginyiswa wantiere kod yawuoto nage ginyiswa ni gin kaka yawuoto nage gidwaro nang'o to nyiyo nage gin to gidwaro nang'o. Pono no joma nyiri winjo wega to joma yawuoyo we oko. To mano no mienji nyalo paro twak mabende mantiere godo chieng' tarik 11. Mano mane jumani ka bende nwadhialo nyathi manyako. Joma chuo wacho ni they feel less empowered. Bende mane adier man kende. Tang'o minyalo tim mar mondo mi joma chuo bende obed empowered. Kalo ni kinde duto iwacho ni sani koro ijiwo nyithindo manyiri ahinya kata nyithindo manyiri bede empowered. Miyo gibedo kod wich teko bende nadiera kose oyo. Nyako Ramogi mane mbaka mwadwa goyo kinyi makawuono mbaka makamano kaka pile wachwalo kamora mora ma intiere mineno wa okinyi makawuono. Inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote mari kokale namba mar ote machuoka mainari 3 6 Facebook kacha kaka pile ibiro yudo wa live Ramogi TV mbui marwa mar X ibiro yudo wa @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda mbui mara mar Facebook ibiro yuda Joyce Odur, X kacha ibiro yuda @Joyce Odur_ Sharon into. Nyako Ramogi tudri koda mbui maga duto te iyuda @Sharon Ong'ao. Joyce mana ka pile chieng' tich abich aneno ka balancing bende dichi makawuono nwatimo yawuoyi adek nyiri bende wantiere godo adek. Akana machaka gi side nani donge. Kipakori ngini jolu bende wanjo nyadhi nyaki pakri iwachi nyingi inyakanye donge achakodi. An gi nyinga ilonga ni Julieta Tieno Bwoga anya Siaya Bondo asomo University of Nairobi kurema asomo law at the same time benda asomo international diplomacy. Machiegni ahinya Juliet. Erokamano. Lesano sa motegno mondo giwinji. Okay, amor kachopo Ramogi TV. Kuom nyinga giluonga Opio Victor Uma, ajanya kachikadianga, gilop tiende, modak Migori County, kumoro ni Uriri. Gisani an student, University of Nairobi, third year akao economics. Ero kama na inya kendo machiegni Precious Papin Mari. Nyinga Precious Diana Okuta, anya Karachuonyo, Kajimo Homa Lime, asomo Multimedia University, timo Computer Science, igamo Kongo. Ero kamano machiegni nyetwaka okinyi makawuono bada korka koni benda ntiere kod welo mana ko chako kodi nyalo pakrino. An luonga ni Vincent Odhiambo, an wuoda Sembo Kuchieng. To kaka asomo bedo midusa mar weche mag gedo, weche mag ndara, weche mag udi, weche mag olwalo, to maduong' mogik owara. Iwacho ni weche mag olwalo owari en midusa. Oking so mbalariany mitiegorie. An ni mbalariany ma Technical University of Kenya. Machiegni ahinya. Lydia. An iluonga ni Lydia Chieng' Odhiambo, anya Lagos Siaya Nyajuok.
I'm a graduate in computer science asomo Chuka University to atiyo gi Polycom development project kaka jata chenro mag rowere. Machiegni ahinya to Okinyi ma kawuono wantiere kae koda Ounda machiegni. An nyinga Eric Ounda, an jafwambo. To an wuod gi Masumbi. To be atimo gik madhi gi ratiro mag oganda, mago gik matimo sani, lakini kasadi to an jafwambo. Ero kawan kuom rwako. Machiegni ureto Okinyi ma kawuono, kata kamano ok adwa ni wadonje matut gi motimo sani mar ratiro mar oganda. Mane inyalo leronwa tok twaka Okinyi ma kawuono. Kata kamano Sharon, dongoro wachaka network Okinyi ma kawuono. Wacho makare ni watimo gender balance makare. Matini nyalo bedo debate maber ahinya, joma nyiri wacho korgi, joma yawuowi bende wacho korgi. Akani wachak kod ng'a, wachak kod Precious. Nyaka sani wang'eni mana kake wasewacho ni joma mine idhial e yo mopogore opogore. To nyalo bedo ni nyathi ma nyako idhial ahinya moloyo nyathi ma wuoyi. Nyathi ma nyako ok dhial. Nyathi ma nyako en ng'a onego bed ni miyo pak moromo kode nikech okale chandruok mang'eny. Makineno ka nyathi ma nyako okale chandruok obedo successful, en ng'a nyaka paki. Ok owach ni dhiale moloyo nyathi ma wuoyi, en mana ni gikale chandruok mang'eny moloyo nyithindo ma wuoyi e gini nyaka pak gi. Chandruoge kaka mage? Chandruoge kaka kawachako gi female genital mutilation. Nyathi mora ma nyako mokale female genital mutilation, ng'eny gi ok giyud ga thuolo mar somo gi ng'eny gi dhie kendruok ka gisea e female genital mutilation. Maka nitie nyathi ma nyako moya e female genital mutilation to osomo mubedo gi tije, ubedo gi ode, gi gigege, nyaka pake nikech en ng'a kale chandruok mo otim maber. Ang'eni paro makamano nyalo bedo ni opogore nikech kwacho ni chandruok ang'eni nyithindo kata mana boy child bende kadho chandruok mopogore opogore ubro bedo kinyisowa. Ema ni penjo mabedo nwa penjo, bende paro nyathi ma nyako odhiala maloyo nyithindo ma wuoyi. Akeni mana kinyalo mana nyisowa holidays king'eyo kata mana international men kata mana boys mage ming'eyo. Anang'e mana men's conference kende. Mano Valentine's. Men's conference ma chieng Valentine's. Mabende kalenda bendo puothe kosen gima joma kata kalenda. Ong'ere kalenda. Wan bende waneno ka koro wewa. To wewa wacho ni walos marwa moro. Koro chieng Valentine's no wan kaka chuo. Ma men's conference ne ming'eyo. Ounda, ining'e mage? Onge chieng ma opuodh ne joma chuo e kalenda. Lakini iyudo ni joma nyiri, nitie ndalo moro pastor moro nyisowa ni gik ma nigi value e piny kae nitie odiochieng gi moketi. Wanyiso ni iyudo kia ni Women's Day, kia ni Valentine, kia nang'oa, lakini kibiro kuom chuo, tiyudo ka ndalo gi, iyudo ka ginonge ndalo mo kata Father's Day pokiwinjo Ounda, pokiwinjo kata mana International Men's Day. Father's Day, iyudo ka mago achiel wantigo gin hyped kaka mar gine. Iyudo ka tinde, iyudo ka nitiere giluongo ni ji mang'eny obiro makedo ne ratiro mag nyiri. Nitiere gimoro mwaluongo ni patriarcho tiende ni ndalo machon en ni joma chuo omonego bed ni lead ga families. But iyudo ka tadi oket gi tenge ni ginyanyasa joma mine. Koro iyudo ka organization mang'eny, hivi kia ni human rights, kia nang'oa mang'eny sana obiro ma fight ne rights mag joma mine gi. Iyudo ka joma chuo sani wicho wil godo. Ka nitie neno news week mokalo, governor miluongo ni Mudhomi Njoki wacho ni school sani joma chuo turnout margi e school sani odok piny, to joma nyiri ng'eny e school. Wado nyiso sani joma chuo donga timo tije machalo kaka kwath, omone ji pi, makoro seyo dhi neng'e. Ng'eni seyo ka Joyce bede ntiere. Kowacho kamano ni samoro joma nyiri kata mana joma mine mi empowerment. Seyo nyaka bede. Ng'amonego bede bugo ni kanye.
aneno ni ji mang'eny ineno kata joma chuo monego bed ni chung' ne chuo wetegi sani iyudo ka sani ji mang'eny yawo NGOs gi ni gida fight the rights mag joma nyiri ni joma nyiri iyudo ka giwacho ni joma chuo nyanyasa gi ma nyalo bedo ni nitiere some facts on it, but then the force magiketo kata resources magimobilize towards the girl child iyudo ka sani ko joma chuo wicho will godo ma ino ka ng'eny gi sani nitie statistics moro mano gol gi organization miluongo ni National Gender and Equality Commission giwacho ni joma chuo sani gibedo neglected education to gi job opportunities be iyudo ni kar tije owegi tenge ok gibed considered kaka joma nyiri bedo considered but iyudo ka joma chuo be monego bed ni tetea joma chuo wetegi give gi wewa koro wadongi yes gitetea ne joma nyiri kotena mwe winja ne Juliet in kor kakori be ni pare nyathi ma nyaki dialo moloyo nyathi ma wuoyi an kor kakora an nyathi ma nyako ok dialo nikech mana kaka Precious owacho ni nyathi ma nyako kale chandruok mang'eny tachiel kuom chandruok ma nyathi ma nyako kale ni ema koro yudo ni jomoko wuok oko mondo mi okony nyathi ma nyako koro imagine neno nyathi ma nyaki dialo kwa chako gi chandruok ma nyathi ma nyako kale awach ni nyuol ka podo jaiga matin yudo ni sama nyathi ma nyako semako ich mose nyuol koro kodhi school koro mondo mi otem balance between sombe gi rito nyathine cha yudo kamano be gima pod ywa e piny to ere gima kelo mondo mi omak ich ka podo nyathi matin kwa dok Siaya nitie nonro manotimo e higani ma moro notim Rarieda kasto king'iyo gi statistics manokawo Siaya mane wacho ni king'iyo kwa dok back to tuo mar COVID-19 iyudo ni nyithindo manomako ich kunyiri kende ma jo higa 10 to 14 ne gin 314 kasto within that period no emicha kidogo yudo ni nyithindo madhi 3126 no nyuol koro ineno kamano gima pod ywayo nyiri piny ki iparo ni mano en mana period mar tuono kende koro kikawo higa 1 higa 2 to mano otimre mana Siaya kendo data mano kawo yor Rarieda kikawo nyiri miketo piny mondo mi wuo kodgi to ginyisi ni ang'o mitimo kamae wacho ni seche moko kalure gi chandruok man dala emiyo seche moko koro awach ni ka nyathi ma nyako chako dongo nitie ochalo chako dhi e dwe seche moko kumoaye ok onyal manyo yudo pesa no kata onge ng'anyalo miye mondo mi omany kaka onyiewo godo gik mokonyrego sama en e dwe koro mano ni kowuok odhi school seche moko yudo jangware moro ting'e tere school onyise niya wami siling moro 50 siling moro 100 ok odhi tamre kawo nikech oneno ka onge ng'anyalo miye to bang'e to ng'ano dhise ni dhi chula ere kaka odhi chulo ng'atno mane miro ni koro nyathi ma nyako kasi wacho ni nyathi ma nyako en yot mondo mi owach gima chande inyalo wacho ni an maka mai machanda koro mino ka ji owuok mondo mi okony nyathi ma nyako to koro mane mineno ni nyathi ma nyako dial ma nyithindo machuo ok thothne ok gi jathoro kram nacho gik machandogi ok giwach nikech yudo ni ng'awuoyi oganda luo kineno nyathi ma wuoyo puonj ni puonjo kare chon en ng'a onego bed mathuon en wuoyi siro nikech wacho ni en emo siro dala to bat nyako ema chungo dala nikech koro mane kane gidongo koro ging'eyo niya an ok anyal ywak ka ywak to ng'ato wacho ni ama yom ting'e ni nyathi ma nyako to kalure gik mokalego emiyudo ni seche moko kata thoth ji mochung' mondo mi okony nyithindo ma nyako sani yudo ni mago gik manokale koro wacho ni gik mana kale ka kagomb ni nyathi moro mondo chako kalo wami example mar Benjamin Sidori en ng'a dichuo to bato kere ne nyithindo ma nyako mano under organization mar Dreams en organization mano chaki mondo mi okony nyathi ma nyako to bat gi involve nyaka chuo iye kanyo gimomiyo giketo chuo nikech yudo ni thoth lweny kata ji gore udi yudo ni chuo ma main perpetrators mag violence gine magi kosgi nikech kata king'iyo kwado talk about the gender based violence ma nyithindo kale yudo ni 5% roughly 5% bedo experience gi joma chuo to kwaduogo over 40% mano ikale gi nyithindo manyiri koda kamon nikech yudo ni sama koro kaka oundo wacho ni about the patriarchy yudo ni joma chuo gin ginenre ne gin gi their natural leaders mano gima kata David Odhiambo no wache research mare ebe utiyo under Dreams koro Benjamin Sidori gima no move no wacho ni ko wuotho to eno kaka chuo gima chuo timo ne
chiege kata nyiri. Koro mane gima no yuaye mondo mi ochak kedo ne nyithindo manyiri. Nikech onge maber ni kwa chung mondo aked nyithindo manyiri, to at least wabo bet gi future kamoro. Wanyalo ng'eyo kuma nyithindo gidhie. Erokamano ahinya. Kanyo lero yo makaro. Unda Vincent gi Victor biro bedo kanyiso kapo nono ne gisiro wach makamano. Victor, dibeni wach mabendo wach ka indi ni nyithindo manyiri kadhe achiedh nade mathoth maloyo joma chuo. En wach misiro. Okay, ana siro wach ma Precious to gi nyaminwa wacho. Nyithindo manyiri ok ni dhialogi, but tam no wuok nikech koro shite magikadhe. Koro itemo mondo jiewgi. Ing'eni nyathi ma nyako chalo tong'. Apa nung'e gima tong' en gima fragile, en gima kilware lo to onya pasuka gi sechego. To wan wa joma chuo, wan ing'eni kaka onyuola ka chako dongo ka wang'a chako pim puonja ka puonjra wuoth. Apuonjra wuoyo machako ng'e wuoyo machako dhi skul. Baba nyisa ni ing'ene ini wuoyi. Onya kata ka winge nyathi ma nyako ka pod jaiga moro 10 ko kinya ng'ise ni dhi kode puodho. Ikawe no yom. Ochalo tong'. En obet gi malo to. Chalo tong'. Wuoyi en ng'a otegno. En ng'a bilibno otegno. En ng'a kata ka ng'igo ya kanya mincha wacho onya ywak. Ching'we nyingse ni dak ibed wuoyi. Ng'isi baba Victor. Koro ng'ane cha nyago dak ibeda wuoyi. Koro omiyo neno ka organizations mang'eny tinde biro mar konyo nyithindo manyiri. Koro ibiro wacho ni dhialogi. Mar ariyo, ng'a nyako kaka oseng'ene ng'a weak, then chuo kawo ga advantage kuomgi. Koro ako wadok Kuria. Tero nyithindo manyiri nyange. Inone gin weak, koro sama tergi nyange cha ok onya somo. Skunde dhi kethore. Then ichune be gidhi katedo chon. Koro minene ka organization biro mondo tem migi jip kitero gi skunde, provision of pads to gi counseling kimiyogi, ipuonjogi mondo kik bed ni koro gin joma weak ahinya minya sanda ahinya, gibed gi ngufu moro. Joyce wuoro ka nyithindo manyiri yom ka nikech akene ka chuo ema ipuonjo mar mondo mi obed ratego. To joma nyiri ang'o matimo? Nawe men dak puonj nyiri. Wawinja ne Lydia wacho ni in thothne itiyo kod rawere kowuok e migawo no mano mar Polycom. Inyalo wacho wach mane? Nyalo bedo ni joma nyiri kaluwore kod kaka iwinjo ka Vincent owacho kanyo ni kaluwore kod yom ma joma nyiri nitiere godo momiyo kore dhialogi. Victor, wan kaka joma nyiri okwayo miyo. Okwayo miyo. Okay, we are vulnerable. Okwayo miyo. So, okay, wan kaka joma nyiri, we wakale a lot of hardship. Wan kaka joma nyiri, a young girl onego puonje from a younger age that en ng'at ma onego or take care of herself mondo when she grows kiko tim nango Bacha kata mnage dongere kiko maki kikuonde gik machal kamano. Wan kaka joma nyiri wan very vulnerable. Ng'at manyiri kaka Juliet wacho kamacha ni ati inya wuondwa very easily nikech wanya open up very easily donge. Koro kwa open up growing up as a man o iwacho ni as a man o puonji ni onegibed ng'ama ratego. Baba wacho ni gani yuwoi ipuonjo giga bedo simba. To nyithindo manyiri to chalo kaka otoyo nikech simba kibuogo to simba ok dwar ringo dong. Simba attacks dong. To otoyo kibuogo to dhi pandore mondo maybe to get shelter mondo gimarach kik timre ne dong. Koro un kaka nyithindo mayowuoyi aparo ni it's just a mentality moket ni nyithindo mayowuoyi koa piny nikech kinena nyithindo mayowuoyi ka gigrow to toys mag inyiewo negi to chalo toys me, you know, it's powerful toys, gari pikipiki bunde, lakini nyithindo manyiri nyiewo ni sufuria ibete ot sufuria doli ibiro nyithindo donge omiyo this empowerment konyo nyithindo wa manyiri. They know better.
ineno koro ki aparo ni nyithindo manyiri and vulnerable to empowerment mobiro ni I find it's not something to put the boy child down. It's just something to bring equity. Takiwacho kata mana ni empowerment depends with the number of days mabende kata mana nyithindo manyire gi joma mine bende dhialo nikech naneno kata mana kalenda aneno higa chigni wantiere gi holidays auchiel international holidays chola aneno mana ka gin mana gariyo kende depend kotenre gi mana aparo ni okay depending on the challenges that one kaka joma nyiri wa face emomiyo wayudo holidays mang'eny. Breast cancer dong wayudo ga breast cancer chuobe yudo ga ok yud ga giyudo lakini donge one lakini the highest percentage and mine donge warito nonro manyien. Okay, something like gender based violence, the highest percentage that undergoes gender based violence and joma mine donge to joma chuo moko bende kale lakini giling lakini the highest percentage kwa ranga because it's a background, it's something from the background and giman not a correction ni anya wacho ni patriarchy mane eriko wacho cha patriarchy o miyo joma chuo nini paro ni they should lead okwata mreni kiku lead, you should always lead, but how are you people leading? Inge gender based violence katimre ot to nyathi manyako it's very hard for them to come out. Some of them ok ginyal kata wuoyo ok samoro ka ine ot ma gender based violence timore kaka nyathi manyako be inya paroni chuo gin joma rach. That's why even this empowerment temo nyiso ni nyithindo manyiri matindo gi ni kata ka ineno baba ugo mama u samoro gitemo nyiso ni gini rach lakini kiki don't hate these men donge gitemo nyiso giri kaka gimoro nya gabedo. Ero kama na inya Joyce aparo ni thor wach mabende wuok etwak makama kwa dhigodo nyime dibe ni nyithindo manyiri waloso ka wantiere gi shida mora walose momiyo ni samoro shida magwa dibe ni minoko kacha kati menyo ahinya to nyithindo machuo oklosi nikech awinjo kiwacho ni achiedh nade ma nyithindo manyiri kadhe ng'eny malewo mag dichuo lakini Vincent kaluore kode in nene nade to kwacho kata ni chandruoge achiedh nade ma nyithindo manyiri kadhe gi mawuoyi kadhe nang'we ni mag nyiri nyalo neno mang'eny samoro kaluore gin to bende kata ponono inyalo nyiso ni gin chandruoge kaka mage ma nyithindo machuo kale ma ponono kuwachi en wich kwet mamiyo kuwachi kosango matimo number 1 adwa ni mondo apogra gi wetena gi nyimine nage paro matin ka giwacho weche FGM matimre kuria kocha to kata mana joma chuo itero nyange ka gin giwegi ok giyie gi wachno koro en gimi chuno gi mondo gitim koro jit ka wuoyo to wacho ni FGM lakini joma chuo bitero nyange to en gima en voluntary den wacho ni joma chuo bende nyange ber kaluore gi weche mag thita ng'eni manyalo bedo sigana man nyaka onyalo go nyaka machatonga kata kamano koro kata wacho ni en ber gi ngima gi health mar ng'ato to en gima kokidwa tiweya ibeda kaka ni Nyasaye ochweyo. Mar ariyo wan gi chuo makale gender based violence lakini kiwuok komi wacho to kaka jokogo bro neni ido ki ichai iwacho ni manga manono madhako goye ot koro iyudo ka weche mang'eny machuo kale obuogo komondo giwache to gik manyiri kale go be machuo be kale ten mana ni chuo support mwayudo unge kata joma somo yudo ka janyuol ken gi nyithindo ariyo to ng'iyo ng'ama nyako sana ka moloyo ka kong'iyo ng'ama dichuo kacho wacho ni ng'ama nyako ni koka ng'amiye to ang'o many kamoro ng'ama dichuo to koka miye to bro manyo mjengo kamoro to timo to yudo kako timo gubike koro anya wacho ni joma chuo en mana ni pok owuok oko mwa wacho gik mwakalego mondo wan bende chak miwa support kaka joma chuo. Onda neno ka wach moro ili nyathi ma wuoyi dwarang'o kopogore koda kaka sani wanyalo wacho ni joma nyiri mani kae kachiel kod kaka usewuoyo usewacho ni yes nyathi ma nyako okete ong'ala manyime moloyo nyathi ma yawuoyi. Nyathindo ma yawuoyi dwarang'o mar mondo mi gin bende ponono balance obede kik ne ni oket ng'ata achiel malo to ng'ata achiel nitie piny.
adamiyo scenario moro matin. Ageno ni fadhena ok ne TV nikech adawuok kuome. Ndalo mane ane high school dan gi nyaminwa dong to ambe antie dong. Koro seche ma ine boarding cha. Seche mibiro limi e school. Iyudo ka jaduong' ni kabiro limi to ting'o mana gazet gi koko gi mkati. Mano biro limo boy child. Mano biro limo boy child. To seche ma odhi limo nyathi wa nyako, iyudo ka gik moko pong' kama. Koro iyudo ka nitie jok ma giga aina ok nyal affect dong. To nitie jok moko ma certainly gineno ka giga aina go nitie kaka favor. Ang'e ni nyathi ma nyako dwaro special nitie gi special attention moko. Samoro gik motiyogo mang'eny. Samoro Yes. kaka neno kopong' gin mana modhi. But gik motiyo godo kwa we kando, we mogo. Tino ka kurinde kiani gweno nitie ang'o. Ti gik koma. To kidwa manyako to miyo mkati gi koko. Gi gazeti. Kaka kendo ni somo gazeti e school ora. Aso, gimana chaka wachido no, gimoro wacho ni vulnerability mar ladies gi. Yes, ladies by default gin vulnerable. Kamano ka society wacho. To joma chuo, society expect mondo gibed strong. Ni ka gimoro timore, they have to stand firm. They have to come out and talk about it. They have to protect the ladies. That's how the society dwaro mondo gibedi. Tino ka ginie mar vulnerability mag nyirigi en kaka bargaining chip koro. Ka gitiyo gi vulnerability mondo Gibageni go gik moko. Gidhi to higher heights, sidero. To joma chuo. Nyithindo machuo to tiye gi bargaining right. Joma chuo gi society dwaro mondo gibed matek kinjo. Koro kaka kinyadhi osipisi karo ni ywak to society dwaro ni bed motegno. Seche ma ikoso tisha, dhi manyo mjengo yud pesa mondo dhi protect go girl child. But girl child yun seche bionge kiywak matin kamae. To yudo ka thousands and thousands of companies gi jok ma are willing to help. Biro your way. Koro no ka men ideno ka which osewil kodgi. A good example ideno ka chon ideno ka samoro yudo ka chon joma chuo ne bedo protected dong. Ne gibedo offered all the requirements mane gidwaro go. Tuno ka sani gima timore sani ni ki in used to attend gimora. Awachiri kata Sharon gi Joyce. Ka in gi ng'at ma nitie kaka oseriti dong for some time. Then ng'ano at some point away or divert attention e gima chielo. To wawek gila example kodi. Anyalo dhi marach. Loso wachno. Wa give example gi ot madala to gi kidak Nairobi. Kidak dala to iwe ot no for a few years. Asibiro Nairobi. Kidok dala after maybe 5 years ka onge gat ma ngiot wadala no. Ibo dok yudo ka konyo bungu dong. Koro mane situation watie sade. Koro joma kanyo to kore pando wa koro wacho no ma example mar no to kodonjo na. Fodo vira. Koro ot mane mawe dala ma sade lokore bungu cha. Mane situation ma boy child tiere sade. Koro ot ma Nairobi a girl child. Tiende ni en I attend to it continually neno. I offer a gik moko dwaro, but boy child, you know, yes, I will help you, but you have to struggle. You're a man. Society wari mondo, ichung mondo, fight your ways to the top. Awinjo point mikelo ne yo makare, precious, korka kori. Wanyalo wacho ni anyuola ema koro miyo kata society ema koro miyo ponono nyathi ma nyaki dhial ahinya to nyathi ma wuoyi koro ok dhiali matene ni nyiso nyathi ma wuoyi ni in wuoyi onego bed ni in head of the family kata ka en manyo many kendi nyathi ma nyako to ponono ka dwaro gimoro to inyalo mana kelne machiegni kata inyalo miye mapiyo piyo mopogore kod nyathi ma nyako. Wanyalo seyo society kose ng'a onego bed ni waseyo precious. Seyo society nyalo konyo mondo dhial nyithindo ma wuoyi be. To king'iyo kidhialo nyithindo kipako nyithindo manyiri en nikech ni nyathi ma nyako koseyudo kako konyore gi tich nyako par dala. Nyako odhi dala ong'ini jonyuol ne dhi nade, nyithindgi dhi nade mapok osomo tem miyo gi bende chance mar somo. Nyithindo ma wuoyi ng'enygi ka giseyudo tich gimoparo ma next en nyako kendi. Kose kendo en gi nyathi
ong'iyo familia ne, nyako ong'i nyathine, nyako ong'i familia, ogero familia ne kien. Nyithindo manyiri nyaka par jonyuolgi. Gidok dala gigedo negi. Gitero ne matin ma giyudo gipogo gi jonyuolgi. Koro bedo ni idhialo nyithindo manyiri en ni idhialo gi nikech onego bed ni idhialo gi kikonyo ng'awo konyi ber wiyo ok wil gi ng'awo. Aneno ka Victor kino wiye mana mapiyo piyo wach mintiere godo kapok ka yuma tin. Okay, ada differ gi Precious Martin. Otemo we giving back to the family. Ingene gini lore gi chuny. Ok ibinza ne nyathi manyako kosesoma ahinya moyudo tich en kachuore kocha. Onya duogo kony jonyuol ne sana. Malo nyathi ma wuoyi man dala man gi baba cha. Gi mama dala ka jacha. Gini lore gi chuny. Idho ka nyango en gi chuny maber ma kose yudo tich en gi chuore kocha. Onya paro ni wadoa kony mama dala. Akio ni gi chuny moro maka en osesomo baba ginga nosepuonja. Onya tem mame modiyore godo gocho ne baba cha to bojwang to baba tingine mano chandre ka puonje. Mame munya gocho ne obolo ne gimoro matin. Odogo lingo konya pane odugo ge kata ne baba nyone baba sutu mo. To nyathi ma wuoyi. Bok tanga wach ne moko konye moko bok konye. Gini luore gi chuny ma kana se wacho. Bende luore gi nyathi. Anya bedo gi chuny mane baba to nosepuonja. Kendo to irekora kendo an gi dhako gi nyithinda. But oninga gedi ne baba. Oningo baba koro sani odage maisha moro maber ineno. Kaso mar ariyo. Nyathi ma nyako. Like iwacho ga nango. Iwacho ga ne gikonyo sana, gidugo gikonyo dala. Ngine okinye dugi mi baba security dala. Nyathi ma wuoyi gato kosomo. Ten tuon kaka nino pod wacho cha. Kiwacho security yo machalo nade. Nyathi ma wuoyi chiwo security dala. Sani ka jikuge no monjo dala dongane manya kan babu se olo luor. Ane man kan manya ne adhi akonyi neno. Dongi nyathi ma nyako bende nyalo goyo nduru to jogweng biro to konyo. Odhi go nduru kan ka chware. Kapod nitiere dala kae. Luor mang bude ko ngeti ma en keto se luor mang'eny. To nduru be okang ne konyi. Ngene go wuyo kang ne konyi. Nduru kinyade go jakuo. Okang ne konyi. Ero kama na ina. Koro wambo ningo wambe miwa empowerment mono akajo machuo. Just ni bilo ka yuna ka gima watina. Koro ngiso ne gin empowerment kaka mage ma nyithindo machuo dwaro sani. To nyithindo manyiri pono gin empowerment kaka mage ma unyalo gombo mar mondo mi omed mi nyithindo manyiri. Waka yuyo mondi. Waka yuyo nyakoro mgajwang ote bende waneno med mana chologe bang yueyo matin wabiro bedo kwa ka ote. Joyce nyalo mana paro ne gi live magwa magote machuo gi mbui. Nyakoro mgajwang icholo ote magi kokale namba mar ote machuo karia dek au chiel no Facebook kacha wantiere live Ramogi TV mbui marwa mar X bende yudowa @Ramogi TV. Wamodho pi matin waduogo imedo mana kete e Ramogi TV. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $1,300,000. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dial *487*3# yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushinde na view sasa. Jipange na view sasa biro na ywa tol kokal namba mar 07096670000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. In my shirt, a toss of lavender and a world of freshness. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'wonna.
Samoro, hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hango na gimora moraka. To pende ni wacho miriambo. To samoro, hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni okrach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito, kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Ase wacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadia ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora ewi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Hii mwili kubwa kubwa inatuletea sida. Munatuita majina kama kiongozi, chairman, basenga. Na kwa mfuko, hakuna kitu. Tukikuja Harambee, please do not request for money based on our body size. Wengine wetu ni poor eating habit, mara laxity kwa gym. Wengine pia ni genes tu ya familia. Kama nyinyi ni wakubwa tu. So please, do not ask for money based on the body size. Simple. Dial *811 *281# to get Maduong. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV okinyi ma kawuono e twak marwa e chenro mar mbaka romo kama wagoyo mbaka kotudore ka bende idhialo nyathi ma nyako moloyo nyathi ma wuoyi. E wanyisi ni nyalo tudri kodwa kichwalonwa penjo paro mora mora kokalo e yore waduto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Kwa nyalo mana somo moko kuom ote ma bende uchwalonwa okinyi ma kawuono. Ote ma kamago wabiro bedo kwa somogi achiel kachiel. Kinyalo mana ketnwa ote ma kamago mar mondo mi wasom. Sharon aneno ka paro opogore ahinya nyako tudore kod ote ma bende joneno magwa. Maneno wako kalo kata jomoko neno waka gintiere udi gichwalo ote 2-3-6-0 Facebook acha bende ote thoth. Kwa nyalo mana somo ote ma kamago achiel kachiel. Ote mokwongo mano mar Anyanga Makopiyo Jagogo Katuma wacho ni boy child nyalo manyo kende to nyathi ma nyako tije tek an asiro. Erokamano nyako mote. Felix Omondi wacho ni yes en adier wan joma wuoyi waonge ratiro mora mora. Chris Harold wacho ni yes nyiri odhial moloyo ya wuoyi. Iyudo ni oyawnegi migepe mang'eny ma raise concerns mag gi to ya wuoyi to tho gi oko. Ote machielo biro bedo kasomo kanyo. Ote machielo kinyalo ketnwa mano mar Mike Dontoni kata Dontoni wacho ni joma nyiri odhial kendo oboka tong' moloyo ya wuoyi. Be momiyo uneno ka weche mag iya machon medore pile ka pile. Ote mar Victor Tieno wacho kanyo ni boy child kamora mora en onge ga bahati. Nyaka omany maluya tuchne but nyathi ma nyako yudo makata luya mogolo onge. Mano bende ya wuoyi gi nyiri montiere godo biro nyiso ka en adiera ka panono joma nyiri onge luya matuchne. Ana wuon to kasero. Wakino kata mana nyiri mane mjengo luya tuchne koso luya ni en mane. Kata mana wan kuma bende ne luya tuchno. So ote machielo Jelo gango ngudi wacho ni being a lady is not a disability. Opongo wiwa gi nyathi ma nyako pile ka pile. They even have their representatives in the government to pod en mana wuoyi. Boy child bende nitiere mirocho ratechgi kendo wuok e familia mochando to ngama wuoye onge. Mano wuok lore kod thuolo mag human rep. Aya Shali bende wacho kanyo ni en adier ni nyathi ma nyako odhial ahinya maingo mano ma wuoyi. En osiro wach makamano.
Ondiko ote macho waka ote mogik kanyo nikech ang'eni ote to chalo lo shedi mtoto wa beti iwacho ni nyiri odhial first ka dichuo chwanyore gi chiege ka bura oket piny nyaka loch dog ne nyako anto dak adog ne nyiri nikech kata government ni said mar nyiri wanjo macho wakale matek but we eat our sweat and mateso zetu manyiso ni ote madonjo chal ka gima nyiri tok cham lochgi chal ka gima gichamo loch jomoko kenen wach misero achako di Juliet. Kanyo okayie kwacho ni nyiri seche moko ok ton loya nikech king'i adier sani nitie kwa talk of affirmative action mano bedo implemented why need sani watemo advocate for the two-third gender rule ma yes pok wachopo kuno to but ing'iyo ni with process ok en gima nyalo kobedo implemented wadhi achieve sana kata kwa ng'iyo koro kama koro ji complain ni organizations ng'eny makonyo nyiri ang'o to wigi will ni kata kwa ng'iyo the second lady Pastor Rigathi Gachagua yudo ni ebe en gini ni ochung mondo mi okony the boy child koro mimi ni gibe okowegi nitie joma push negi en mana niya ji opogre iyudo ni kasimo ka ng'ato uso gimoro nitie ng'a ong'e ber mar uso gino nitie ng'a ong'e ber mar uso kikombe nitie ng'a ong'e ber mar uso san koro wacho ni ng'ato push ne gimong'e niya gini aneno ka timre kata nitie ka gini timre in a way modwa ni mondo astop mondo kik gini timre to kuma giwacho ni wuoyi seche moko luche ton ahinya gino chakre kata muma magi kuma no mi nyathi ma wuoyi nyako ti matek obo toil and sweat ka mondo provide nikech gibedo giwacho ga ni gine wi ot to wacho ni about patriarchy no ema gi misunderstand ingeni wacho ni nitie joma dietelo gi korgi onge the knowledge ni kata ka dietelo kata kaponi ane wi ot mar oda tere kaka tayo oda is luwen kata daw the only option manyalo riyo my family which is a no to mani yudo ni kidhi on the jok ma podo stick to the backward mentality gin believe ni godako no is the only solution meaning there's a lot of illiteracy also mabende work in the rural areas or even within the society the more kata kingiyo dreams gimomiyo na wacho ni dreams are involved nyaka men empowerment there gimomiyo gi involved nikech wacho ni gine ma mostly gi perpetrate lweny ma medre wacho ni gine the main cause of it yes some of them when they experience some men also experience the GBV but a large number is that of the women kwangiyo the statistics today the women might experience a lot of it koro from my end wacho ni there are women mabende work hard mondo mi gicham lusgi to but there are setbacks nitie gik ma yweyo gi pod chien ilo ni ng'a mama idwar ni nyuol sami nyuol no seche moko kidhi bet tich throughout idhi dong irito nyathindigi nikech kwa ng'iyo kwadok e gweng kata kuonde mwadonge ilo ni seche gik ma wa experience ani ilo ni mago ni ting mag jonyuol mako jonyuol we ting margi wigi wil gi ting ikeno nego beni ere ka kidhi raise nyathini ni ere ka kidhi puonje mondo mi ohep tembe kata ka ng'ato nyalo wuonde mondo makich piyo ilo seche moko ng'am miyo dich uso mondo mi oyud pesa no nikech seche moko ng'adi chuo seche moko provide ne malong'o chande koro mago be setbacks ma pod ywayo gi ka ng'ato ong'iyo between ere kaka dwa raise nyithinda gi mondo mi amigi gima maber mana ka an wacho ni nyiri tong no ko bring out maber kiwacho ni tong oko minwa yom mano ni nyako king'iyo nyako ni gi chia mare to once ni chia neno sekethre okonyal duoke kendo imagine ni nyathi ma jaiga 13 omako ich monyuol pod otin nyathino pod tin okia ko dirito nyathine no okia kaka onyalo manyo mondo yudi to kidok dala simoko mapato ma jonyuol ne bende ni piny koro nyathino seketho chia mare already kako dwa struggle gi somo dwa struggle gi stigmatization e gweng wido ni mano become a problem for example kwa dok Samburu there is a Samburu Girls Foundation kwa ngiyo Samburu ngiyo tich magitimo we have the nomadic pastoralists gitemo mondo mi gigol nyiri kuom tijno kasto mondo mi gikonygi tiyo ni gise rescue so many girls through that foundation through empowering them through genital mutilation mane ng'ani wacho niya ni nyathi ma wuoyi bende ichuno ni mondo dhi FGM to them nyathi ma wuoyi margi no koro oken FGM margi koro ni nyange nyange mama no is a must because by the time okidhi I risk for example what ningi nyako mosiepni I risk ngima mar nyako no nikech un prone to so many diseases who probably lead negative what we call cervical cancer mama is something ma we can't even debate we have the like of Nderitu Njoki mano is a man mabe chairman mar maendeleo ya wanaume
there's still some people men activists mabende kedo ne wuoyi. Koro emiwacho niya kata kwa ng'e constitution marwa kwa the article 27 ma advocate for equality mano is now under the law koro nikech gitemo mondo mi jite oromre koro kuma ji wacho ni government lean too much on the girl child nini what the government is trying to do mondo mi women mang'eny mondo med rise egimo why don't need the affirmative action ma the 2/3 gender rule no pokwa atene kata kwa ng'io female governors. We have only 7 female governors out of the 47 counties. Mimi still gitemo mondo giked mondo mine bendo chung mondo gi mondo winji nikech okwanyal gero society gi chuo lilo nyaka mon be bede ye kanyo penji nyalo penji nango ma mono mine bende chunga ngeni mago be gine penjo ma bendo sibedo kora mara ka biro mano kora achied nade magi yudo setbacks magi yude gwen kata kora wachni for example kati gi example mar governor ma ilonge nango Kawira Mwangaza challenge mano yuda about leading and all that koringinia there is what we call the stereotypes maji generalize kaponia maybe or involved in certain awach kata ni corruption and all that tiwacho ni mane kaka monen koro en gimaji o make us as an umbrella kama nga miyo timo gimoro matin mano kaka ok mono konego mi telo mon de timo makama kama onge gima gibro timo koro mani mwacho ni jo generalize koro sama nga miyo chung tiwacho ni mage setbacks mitiyo go mondo mi ogoye kata sama uchung no dwa telo tiwacho ni ka ng'amiyo tang tel no odhi dwoko wachien odhi timo kama kamae ero kama na inya weche maliwa inya neno anno ka wachak go unda ka sto Vincent wani mapiyo koro kuwuoyo to kiwinjo ka ng'ato wacho gima oti gombo ng'ade inyalo dhi mano mi ng'ato yud thuolo mar loso nitie gima Juliet owacho to nitie gima be ng'ane ne odhiambo en Joel Kusng'aw nowacho ni jaka iti luya tuchni machuo ni luya tuchni joma nyiri to yudo mayom aso Juliet wacho ni muma bo wacho ing'eni muma ko wacho ni joma chuo nyaka timo tek mondo luya tuchni go gichieng wacho ni man will toy man when ka Bible wacho ni man refer wate to gire ko gisegere dingeni weche muma kwa donjo wacho ni weche muma to igite muma ka wacho ni man tiende de wan wate ok wacho ke jama chuo ni un koro tiuru maluya tuchni aso jichi Sharon nen mana man ma Adam bende wangeni en jakanisa to muma nogono bende wacho ni nga is the head of the family the woman is to be submissive and the man is to do what Ephesians 5:25 koro wacho dia nyaki submit mano mi wacho ni joma chuo onego joma chuo joma nyiri onego gi love dong joma chuo onego submit to joma nyiri joma nyiri ma submit joma nyiri onego submit joma chuo onego love to joma nyiri o submit but kanyo be adi blame wa tin kaka joma chuo ido ka nitie joma chuo moko sama ko wan TV ka wa fight negi to nitie moko be mose tero wa marach ido ka gimako lweny gi joma nyiri ma ok en gima ber koro kodo kar gender based violence kanyo ok en gimoro ma onego bed ni koro joma chuo koro dhi hand on gi ng'ama miyo ineno joma chuo onego bed ni think ahead to solve issues without keto lweny aso Juliet beno quote article 27 ma gi equality koro equality ntiere gima luongo ni Maputo Protocol mano bedo enacted 2003 Maputo Protocol no biro ka joma nyiri nitie kaka ne gikadho e thagruok mang'eny cultural, social, economical ne gikalo e thagruok mang'eny sana koro Maputo Protocol no biro mondo uplift the girl child but koro neno equality mane wa expect ni dhi biro sani okay equality mwaneno equality mwaneno sani economically o displace joma chuo socially wawachi social pod wan kajo but ineno ka economically ka opportunities moko ma waywak ne gidi ka ineno ka sani joma chuo they have to really struggle I don't know ka fight the gender rule to that gender rule no okaram na piny Kenya wuon piny Kenya sawa wawachi piny Kenya wambe wan o fight ne gwakonyo kata mna umbu yiero gi dong uyiero nyaka woman rep wambo yiero gi to nyaka jod bura yes o approve of leadership margi to iyudo ni seche moko kodonje e role gi gidwa nyalo ayunjo gidwa mondo
Gwa mondo gidil kodwa marach. Nade koro kuom ranyisi. Kuom ranyisi okada miyo ranyisi moko. Ineno ka joma chuo joma nyiri ineno ka gin by default giwacho ga ni joma chuo gin ginyanyasa joma mon winjo. Koro ineno ka moko nitie ma pod gin gi mind moro ma iluongo nang'o machon backward ni backward because traditional ni nikech ne githagoa in the past ka yudo opportunity ni tadwa na show gi who I am which is not the right thing. Leadership en gima kiyudo to ne treat ji equally. Ok dangwa ineno ti joma chuo maber kaka ineno wan ka ok wan violent winjo to ka because of the to gimoko mang'eny moro comments kanyo yudo ngima joma ber to because of the richo moko ma joma chuo moko timo koro ka koro gipull wine the same category gidwani mondo gideal kodwa kaga which is not right. Koro only gideal gi ng'ato at an individual level. Ka ng'ato otimo marach to deal kode as an individual, but about leadership mar joma nyiri ko biu leadership gi to umbe perform do something better than men mondo approve indeed you are fit for this thing. Kinde mathoth aneno karamna Joyce weche manyien ma bende wakelo karamna ka joma chuo hawachi ni mantiere telo mibadhi moro timre negi an kaka makora wuoyo kaka Sharon Nyako. Aneno ni ka joma nyako ng'ama nyako ramna mibadhi maket kod mana masamoro kata mana poko yangi ni luore koro en ga wach maduong' keni nene nade mar joma chuo inyalo yudo ni seche moko ire ma ok non kata matut kata kopogore kod mano Sharon wach machielo mar dago mar mondo mi watwage kata kwa biro kor kakori nikech wang'e ni nitiere anyuola moko minyalo yudo ni kuom wach adiera onda nosechiwo nwa ranyisi ni ena ne osomo kachiel kod nyamin gi moro to kanochopo chieng' dilimo nyithindo to nyathi ma nyako ponono ni ting'o ne gik mang'eny to nyathi ma wuoyi ni ting'o ne gik matin to nitiere scenario moko makwatiyo kod ranyisi ni nyathi ma nyako kachiel kod nyathi ma wuoyi giduto gitimo class 8 nego be ni gidhi e form 1 to chopo dhi e form 1 ka to koro fionge inyalo yudo kingiso nyathi ma nyako ni in bed ot owadu dhi somo ang'o miyo mano timore mano dialo nyathi ma wuoyi ken dialo nyathi ma wuoyi tiweyo nyathi ma nyako gini nyathi ma wuoyi en kata kosomo tieko somo oyudo tije en gi pesa ne moro to dala kanyo ma puro duoge kanyo biro gede kanyo biro loso familia mare koro en ng'ama ko obedo empowered to kata mana nyamin gi cha ka chieng' moro ng'ato kawe to ng'ama biro tugo kod otimre nade onge ong'eni mae en nyar gi engineer moro society masane lakini shida manitie gi joma nyiri gin giwegi ok giherre yo machalo nango ok gi empower themselves king'iyo the 2/3 gender rule ng'enyne osegame e od bura gi joma chuo to kochopo chieng' migo kura kata mana mine go onge kanyo maginya mondo mi gigo kura kane Hillary Clinton nochung' kom mar ker America to ng'eny mine nogocho ne Trump gibok gidwa telo gi ng'ama miyo wadgi owacho ni ng'ama miyo ni kang'o setelo na to koro oloko wiwa koro go dasta ang'eni yote bende ng'eny ang'eni chikapo kiloso kanya neno ote moro kama bende lomba wang'eni chenro mopogore bende jotendwa bende biro godo nitiere Victor Wino mbui mano mar YouTube wacho ni nyathi ma nyako odhial sana pare woman rep mano ma Homa Bay nobiro kod program mar Padagal Washer Boy rachni kan mano bing'eni nodhialo gi duto nikech nokoweyo nyathi ma wuoyi chieng' nyithindo ma wuoyi omigi sabun gi luokra nyithindo ma nyiri omiwa pads monyalo tiyo aparo ni mano en initiative maber nikech odhial wache do nyathi ma nyako omi pad to nyathi ma wuoyi to omi sabun koro komiwa pad to nyathi ma wuoyi idwa ni omi yang'o nikech menstruation is a must menstruation is a must aparo ni kata inyamiyo nyathi ma nyako pad kendo ichak imiye sabun nikech samo menstruate no onego bende oluokre I think the woman did something very nice the boy child peer was incorporated in that koro point mara intiere godo en mane nikech naneno kana Vincent Woni intiere gi gima iri we apare matin olal na matin okay
Kunga da wacho gimoro kae. Ingene owacho point moro ne same miyo nyako pad. Sabun be nyaka miye. Mana diera. Okang nogol pad to chako rwaka moro ko luokore. Nyaka ng'oluokre. But pare urunia wajo machuo wambe. Owacho mjengo ne ng'acho teto thuno nyadhi mjengo. Mjengo onge kaka seche moko gweng'wa kucho kanyamka kocha. Okoso onge. Nyaminwa ni eti sekelo ne pad sekonye. To an ang'awe ni amba dhi daro kata pesa moro kaka suru kaka an. Ingine nyaka amba ng'ayudo sabun moro ka ng'idhi seche moko ne fadhi seche te ne baba sabun. Ko seche ma itimo ne nyiri magi ingine wambe ningo parwa. Imiyowa gimoro makoro ok nyatiri ka gik machalo kaka kuo. Ang' idonje kuo. Mema gik ma mostly do ka joma nyiri ok donje ka e kuo. En gima nyakethe mondo oyud pad cha konya konyre akonya yudo sabun oyud law moro maber. En kum ni koro fadhi okonyi madhi ok mi support kata kumoro organization moro ngema support gi e gweng'. Onya donjiri jongwari. Nyamiye gimoro matin. But wajo machuo gima dhi bire pachi piyo en kwalo. Mondo ang' yud gimoro matis minya konyrigo. Koro sama magi titimo ne joma nyiri wambo ningi paro wae kaka joma chuo. Mondo koro paro mar kuocha wuok ga kuomwa. Then samitimonwa mano be ok tangi be ni miya kata joma nyiri numbuko beta nde ni koro beta empowered ni miyo pads. Joma timo mago oningo teme aka punjo joma nyiri kaka ginya yudo gimoro gima nya konyo like koro kata kidhi school sami do holiday inya yudo gimoro mitimo tiyudo pad no koro kini wuon wajo machuo gimoro minya timo like now this is through educating like youths back at home moro kata kumoro ma untiere gima kitimo to nya konyi yudo sabuni koro paro mar kuocha maka mago bet maonge. Then kado kum Vincent ni temo wacho kumoro kanyo ma like unya panti point mo temo wacho ka moro me wacho ni ka nyathi manyako gima wuoyi ponono giduto gisomo gikalo maber nyiso nyathi manyako ni in bed dala owadwe madhi school owadu ndiko ni koro ingeni lungu ni koro Juliet en nyamin jawuoyi nyathi gi chuo mano gima onge ingene pile wacho ga ni ngama nyako ni ngadongo piyo sani king'ia in our home I'm the first born nyamina notimo form 4 last year debene ne koro warom kode odhi ojuka wasomo marom watimo form 4 marom ingene pile kone nyathini odhi dongo piyo ten ngama bi ngine nyako akomero donga ka pache be medo obedo gi paro moko magalagala moko chako donjone ko sami dhi weya watimo kode maro wan dala no watieko olunge school oninga dhi join form 1 kata kadhi e college idhi kawo nyathi ma wuoyi mikungi keto mbele to nyako ni weya oda timoni ang'o dala ka odhi chako neno chuo an ngene kiweya dala aonge paro an adhi puro ne baba dhi akwadho ka duka ngigeno monia pesa bro yudore titera school to nyako kiseweyo oluoko sende otieko kech mago te gik magitiyo odhi oluoko lewni sama odhi luoko lewni aora magitiyo mago te rolls mag women dala oyuecho oluoko sende odhi omoti sama odhi mondo ni odhi romo gotieno moro mabe gacho ne to dong ko inchise timo penj neno ka baba ugini bok dwari ngane mancho tero wadu mancho tero school osewuondi nyako bi kaka na wacho ok ne gin week nango en ngami nya convince kata mane muma idoga pool no tiyo gi nga gi iw nikech osengene ngada ko en ngami nya convince piyo to dhiyo yie kodi kata ngisi mana ringe nyako ka dhi sero to nyang nan gi gari ta onge gari to ang no yia to bose pol gi gari no wa winja ne pressure din kor ka kori paro nango wach mar kaka ni wacho ka janyuol ni kelo ni gik matin moloyo nyamino ka ningiso janyuol ni idwaro gima chal kama ingeni nyako ni mondo be ni ikelo ne gigi no wacho no dwaro gima chal kama in ni wacho mano relate to gimomiyo ntiere organizations mang'eny ma support women kaka ntienga wacho ni organizations ma support women ng'eny nikech mine wacho gik mathagogi dichuo lingo koro kingiso janyuol ni okonyatami konyalo gemo to gemo mar ariyo katieko mar wacho ni mine ntie comment ni ngadi chuo nyaka cham luya to mine yude mayot ok en kamano nyaki many kendi ka ing'ama miyo ka ntie ng'ama miyo mapod depend on ngachuo mondo miye gimoro to kapar ka ineyo maber nyaki many ni ka wan gi Sharon kodin umanyo ne uno wuon notion mar ni
mine yudo mayot ok en kamano. What a man can do, a woman can do better. That is a good. Mana kitego mapia kapok oundo kawe. Koro mawacho niya, mine tinde gi empowerment magi receive gi. Ntiere mine okay, mentality mar ngato be vari. Ngato ma kan okanyal kaw pesa kuom ngadi chuo. Koken baba wa kata wadwa. Belure ni en pesa ngo kenyal kaw mora mora. Ounda sani kun mi pesa lunch okwani kaw. Arivas. Ounda kakiteme. Termina Arivas. Kore mawacho niya, wacho ni dichuo ni nyeri yudo mayot ok ber nikech jitiyo tinde. Mano machon emane mine onego bedni bede ot rito timiyogi. Okay, tinde gin empowered. Alafu organizations mawach ni an ichulo na figi organization mar It Women Group mar miyo nyiri thuolo mar somo. Nyiri ma karachonyo kodwa kachacha. Koro organization ni ochulo na fi omiya money for upkeep, omiya gigo monego bed na tiyo godo nikech nadhi irgi tanyiso gi ni adwaro kony. Koro nikech nanyiso gi ni adwaro kony gi konya bi. Koro ka mine akeni ni wacho ni nikech ni mine ok gikonyre ni wacho gima chal ok giherre mano ok adieri nikech women group ni one mine kende one mine gi nyiri makonyore. Erokamano. Kapok wadhira ounda ng'eni wach moro ili wakaw yuyo mar ariyo monde. Kalore ni wadwa kaw yuyo mar ariyo ote bende wabro bedo kwa somo kwa yudo jofwambo magwa bende wabro bedo kwa tudre kodgi e kor gwenge mopogore mar mondo mi wawinjane ni to jopiny to wacho nang'o kotudore kod thuon wach ma wawuoye studio kinyi makawuono. Sharon wadhi yuyo monde ka waduogi dong. Mana kamano wako yuyo ora ote haneno ka fans bende ng'eny ka ji twak ote chalo lojoi. Si wako yuyo bange waka ote bende wamanyane jofwambo magwa. Wamanyane Millicent County ma Kisumo omiwa paro bende jofwambo magwa mamoko ma bende luwo weche mamoko. Kikidhi mabora. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, nusu milion miloyo juma ka juma kod grand draw mar $1,300,000. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Star 487 3# yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro na ywa tol kokalo namba mar 07096767000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' manokwongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora mora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iecho ne tiel. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo kor goyo jonam gerech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Nyako cha. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wende musajaka dala. Justice for all. Miane ngima nyar kochia kod osiepene kachiel kod joodgi.
I am busy. Gima ruoth omiyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyako chai rachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Chiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo. Lunga ni kolo con instrumental kaberni be inyalo lunga ni Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilunga ni ngenja the entertainer. Kaka pile nyakona mugenyo wawacho ni kete manaka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadia ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twak marwa e chenro mar mbako romo kinyi ma kawuono. Kaponi e kitudri kodwa gi lak sechegi, pok wadhi mabor ahinya kalore ni pod wagoyo mbaka kotudore koda dhialo nyathi ma nyako moloyo nyathi ma wuoyi. Bende nadiera kose oyo wantiere kae kod rowere ma bende watwak godo chieng' tich abich ka chieng' tich abich mar mondo mi wawinjane pachgi kotudore kod thuon wach marwa mar odiochieng' ma kawuono. Adwa wasomane moko kuom ote kendo ma pod wuoronwa kokalo e yoro waduto te mag tudruok odiochieng' ma kawuono. Aya kinyalo ketnwa ote ma kamaga achiel kachiel. Hesbon Onunga wacho ni nyako odhial 90% to wuoyi 10%. Aero kama na inya. Steven Oginga the governor iwacho ni nadier ni nyithindo manyiri odhial kendo mi first priority. Sani kata nyathi manyako case omaki kata mnako maki gi case komak godo gi case kata ka pok onon to nyathi ma dichuo kata wuoyi emoseket ne njama kosa. Mondo mi gini obed successful owinjore odhial jogi duto ni mar kata ka odhialo nyiri manade to ya wuoyi ma uweyogi pod biro mana ketho ngimagi adira makende. Aya, Roni Obuolo wacho ni an japuonjre mano mar mbalariany ma Masinde Muliro, an jafuambo. En adier ni nyathi ma wuoyi osewe ne pinya kendo onge ng'ata ng'ata ma nyathi ma wuoyi ochuno kata matin. E weche mag somo nyathi ma wuoyi ok yud sir motegno kata matin. Emomiyo nyathi ma wuoyi osewe sikul kendo donje weche mag riembo pikipiki kendo gin jo boda boda nikech onge ng'ama nyalo mako lwetgi. Kasamo mapiyo piyo te machielo mano kinyalo ketnwa aparo ni pod mano mar Roni Obuolo iwacho ni mar ariyo kata kwa nyalo somo mar Evelyn Ochieng iwacho ni chuo ling ma ok inyal ng'eyo shida magintiere godo. Ote machielo kanyo mar Ruth nyathi Ochieng wacho ni en adier makende ni nyathi manyako idhialo moloyo ma wuoyi. Mae timore kaluwore gi midhiero magikadhie. Wan gi child abuse mang'enyne gin joma nyiri emakale. Nyako dwache ng'enya koro nyaka oyud support kata ich nyako emamako bating' dweche 9. Kulea pod en teacher mana 90% en nyako. Hapa nasomo ote mogik Joyce kalure kod sa nikech aneno ka ote go pod ng'eny. Nitiere engineer Lazaro Kanyambok iwacho ni multi-agency ma champion girl child rights should go back to the drawing board and stop isolating boy child in these talks. Iwacho ni sama gi isolate boy child to effort margi ok chop mabor nikech boy child bedo ignorant
about these rights. Otherwise, sirkal bende openjre gimomiyo girl child harass wazee e chuny ma wach matek manadene e chuny town tir ka gin half naked. Ang'eni yote nyalo bedo mathoth mago gin pach joneno magwa gik matimore CBD wan wakia. Ounda mapiyo piyo kapok wadhi kaunti ma Kisumu. Okay, kaka watieko Precious. Actually, ni joma chuo ok wuo penjo. Koro ka joma chuo ok wuo to nyiri wuoyo. Mano miyo gibedo favor. But neno society kaka ne giwacho ni kaka ne Juliet Benosa wacho mokwongo ni nyiri gin tong' dong. Ko society keto ni gin tong' to joma chuo society keto ni nyaka gibed ma strong. Koro an gima wacho ni waseyie ineno joma chuo wan waseyie ni un vulnerable. Ok waping mano. Wayie ni un vulnerable. Lakini koro gima onego tim onego koro ukaw step moro mar timo ni ang'o development kata jok moko ma yaw foundations mang'eny gi. And sure sani achako timo research about foundations mag girl child gi foundations mag boy child. Boy child kachako timo sani awacho ni saa 3 kata saa 4:30 by saa 5 atiko research mara a submit. But kachako timo research mag foundations mag nyiri en gima anyalo tiko next year 2024. Nikech ging'eny sana. Koro wacho ni wan waseyie ni nyiri gin vulnerable. But koro onego kaw step mar timo nang'o mar yie nang'o ni joma chuo be gimata winjo gimata mondo opportunities ma wan waseyie wach mar equality gi gender role kia nang'o gin go kia nang'o biro marach waseyie gender role gi equality go but koro gimo jok ma champion ne rights mag girl child gi onego gibe giket nyiri be mondo onego giket boys be mondo ofit be in the same platform magi Eric, ananene kama dagi nyis boy child mondo giwuog nikech koro nyiri gimoseyangore ka Joyce en ni nyiri wan wacho shida ma wantiere godo emomiyo ni wantiere kod organizations mathoth. Kionge shida nang' meni ng'ato ya organization idwa champion for your rights. Eneno kata wacho ni giwuog sani by default already society expect that you stand firm ineno. Koro kata ngiso gid giwuogi just a few mabro wuok because they are not cultured. Wawinja ne Vincent Kae. An manya wacho ni wan joma chuo kata wawuok ma wacho gima chanda kata shida mapitia to ng'ama biro chiko ite ni winjo ni to Vincent to wachang'o to onge to ka nyako moro wuok ukatoka matin ni to wacha ni en kama to kila mtu organizations te osebiro kanyo manyaka jo fuambo boseket kar kachacha ni en kama gima kama otimre nyako ma kama to gineno kaka gikonye to joma chuo kati goma na koko marom nade koro onge tiende bi kata wuok kokoro nikech ng'ama dhi winjo timro nade onge. Aparo ni bang' ma wadhi e remedies koro kaka yo nikech koro waseng'eyo foundation shida kuma nitiere yore minyalo tie godo nikech wang'eni nitiere duonde mopogore ma bende neno wa ukinyi ma kawuono mar mondo mi boy child kik bed less privilege girl child mede kik ne en oridne ahinya. To bende joma chuo wan godo ka ubro ngiso ni odwaro nang'o udwa notime yo machalo nade mopogore manyalo miyo iwinje duonda ya wuoyi bende. Dong wadhi e kaunti ma Kisumu mondi. Mana kamano. Nyako Ramogi John gi thuolo ne adwa ni watudre achiel kachiel kod jafwambo marwa mantiere kaunti ma Kisumu mano Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo ichiew nade okinyi ma kawuono e kaunti ma Kisumu kama intiere. Inyalo nyiso ni kawuono itudori kodwa ka intiere gwenge mage. To jopiny makono wacho nang'o kotudore kod wach mar ni nyathi ma nyako idhial ahinya mopogore kod nyathi ma wuoyi kosang'o matimore. Millicent. Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel kwa wuoke kar dak makatito mabende an gi jodak kaendi kotenore kod thor wach mabende watwake studio marwa okinyi makawuono kotenore kod wach mar dhialo nyathi manyako moloyo nyathi ma wuoyi. Wawinja ni to gineno nade to ka gineno ka idhialo nyathi manyako ahinya kata idhialo nyathi ma wuoyi ang'o mowinjo tim mondo nyithindo gi duto giyud dhial e yo marom. Machiegni abro chako kodi mana mapiyo mondo watieki. Chakna gi nyingi. Monisa nini paro nade king'iyo kaka piny osebedo ka ringo iparo ni dhialo ga nyathi ma nyako moloyo nyathi ma wuoyi koso joge giyudo ga dhial e yo marom. Erokamano ahinya an iluonga ni Kennedy Omondi an jadak makatito ka
Dhialo nyithindo manyiri tinde enyo wan joma chuo nikech iyudo kata basari sane miyo mana nyithindo manyiri. Koro iyudo ka nyithindo machuo sombgi dok piny, gimoro amora ma gitimo dok piny. To nyithindo manyiri gi kata imiyogi mana tije matek ok ginyal tiyo. Gisiko mana ni what a man can do, a woman can do better. To onge gima ginyalo. Ero kamano ahinya. Ero kamano, mana mapiyo piyo ng'ama chielo. Anta kawuoyo sani iluonga ni Unisa Koth aya Katito kae. Kawuoyo matin, nyithindo manyiri iyudo ka jonyuol bet duoko gi chien ka gimiyo nyithindo machuo tek ahinya. Iluonga ni Abdalla Otieno. Wadhialo nyathi manyako nikech nyathi manyako en ng'ama nyalo paro jonyuolne. Kendo en adieri nyathi manyako kamoro amora ma entie ong'eyo hali mar jonyuolne. To nyathi ma wuoyi en ng'ama kikonyo tikonyo ne piny ngima. Kata ka jonyawande manyalo konyore, lakini nyathi manyako en ojali mana jonyuolne kende. Ero kamano. Aya, an kadwa wuoyo iluonga ne Valina Dhiamba nyar game. Ka wuoyo about nyithindo manyiri, onego wan jonyuol wang'i nyithindo manyiri ahinya. Nikech nyathi manyako iyudo kata konyalo mako ich kotin, to kosenyuol to janyuol neno ni koro nyathina ni odhi otimed. Ok en gima ber, nyaka ilu ratich nyathi manyako no mitere skul kosomo. Piny masani nyathi manyako kosomo to onge gima onyalo kata timo. Nyathi manyako kosomo chien, nyathi manyako wiyo kwil gi jonyuolne, onyalo duogo par chien. Koro omiyo wapuonjru nyithindo manyiri, mano kende. Ero kamano, nyawamedo madhi nyime. Topic ma wan go kawuono en ni uparo ni imiyo nyithindo manyiri dhial kata isirogi ahinya moloyo nyithindo machuo koso nang'o? Bibi amako. An iluonga ni Umar Aduk. An kanyalo wuono nyithindo manyiri sano mi teko maingo nyithindo ma jochuo. To chuo sane monego bed ni imiyo teko, nyithindo manyiri yudo kata ka sirikal omiyogi teko ahinya, gin imiyogi nyaka sanitary towels. Jochuo to onge gima imiyo. Koro chuo hinyore, chuo onego kete gimoro mobedo be imiyogi be gibede gi gik moko ma sirikal pogogie. Ma Tito Ken. Awacho ni nyithindo manyiri ber kopuonji. Nyathi manyako kopuonji onyalo konyo jonyuolne, onyalo ting'o dala malo. To kata kamano nyithindo ma yawuoyi bende wich ok onego wil godo ahinya. Jowuoyi be onego som mondo ngima odhi mbele. Ero kamano. Ero kamano ahinya, mana mapiyo. Ero kamano, an iluongo ni Luke Oluoch. Nyathi manyako onego dhial kabisa nikech gin giparo jonyuolgi. To jema wuoyi samoro yudo ni en osedhi ogo taro, omer, ok opar janyuol, lakini nyathi manyako puonji to odhialo joti mine. Ero kamano. Ero kamano. Nyinga Jared Ouma. Adhialo nyathi manyako nikech nyathi manyako en kodhi skul to nyalo konyo jonyuolgi. Nyathi ma wuoyi to ok nyalo konyo jonyuolgi. Ero kamano. Ero kamano ahinya. Wamedo mana dhi mbele, atieko. Uparo ni miyo nyithindo manyiri sira ahinya moloyo nyithindo machuo koso nang'o? Koso ere kaka owinjo tim gini? An iluonga ni Komondi. An support nyathi manyako nikech nyithindo manyiri paro wetegi. Samoro wetegi onge pesa to kodhi katero to duogo chien nikech samoro min gi wuon gi otho. To paro wetegi moko dong' dala duogo parogi. Patrick Okoth. Nyithindo manyiri masani waneno kaka nyalo konyo, nyalo kelo dongruok e dala. Agolo. Nyithindo manyiri ema sani konyo kendo paro chien. Jowuoyi to lal kendo kargi ok ane kachopo kare, lakini nyathi manyako to ber kipuonjo. Ayie gi wachno. Wasiro nonego sir nyithindo manyiri. Ayie gi wachno. Ero kamano. Uparo ni omiyo nyithindo manyiri sir moloyo machuo koso nang'o? Wamakni donjo iwuo. An iluonga ni Berila Koth Ouma. An asiro som nyithindo manyiri nikech kaka an ang'ama chandra achana kadhiro mchele Katito. To ka puonjo nyathina manyaka ng'eni kiny ne konya. Koro nego wasir somo mar nyithindo manyiri. Ero uru kamano. Atieko ng'ama ogik ere. Aluonga ni Kennedy Ochingo Kech. Atemo wacho gima duong' ne nyithindo manyiri onego bed ni itemo sir kabisa nikech gin ema ing'iyogi to gin ema gikonyo jonyuolgi kabisa. Ero kamano. To kawuono aneno mana ka nyithindo machuo ok dwa ni osir jochuo wetegi. An iluonga ni Rasto Okungu. Kawuoyo tawacho ni siro nyithindo manyiri ketowa e tabu, kendo nyithindo gi kosepuonjgi ma giyudo tich to giwachonwa ni wan wanyalo dak makata uonge, koro miyo nyiri weyowa. Ero kamano. Ngi kamera mondo ichak wuoyo. Okay. Paro ni miyo nyithindo machiri sir moloyo machuo koso wamakni. Ni penjo ni ng'ama chielo piyo piyo. Miyo
Awacho niya, miyo nyithindo ich kage tindo kage dhi skul. I as a parent ok ayie gi timno. Awacho niya, nyithindo manyiri tinde chuo neno ni siro nyithindo manyiri ahinya moloyo yawuoyi. Be adieri pachi chalo nade? Siro nyithindo manyiri beyo omengo chuo. Because nyithindo manyiri onge timbe mag njore ka mag chuo. Chuo wuondo nyithindo manyiri, but nyithindo manyiri nigi akili mar konyo familia magi, to chuo to nigi akili mag ketho kuondegi. Omiyo nyithindo manyiri ako tik mondo obed mo correct. Erokamano, atieko ng'ama ogik. An iluonga ni Alfonso Tieno kawuok Atito. Awacho niya, gigi chalre koni gi koni, jogi onego puonja te. Onego puonjgi te nikech ng'ato ka ng'ato ber kosomo. Nyiri mokwongo mang'eny gi be tanga. Chuo bende moko bende matanga ma yani ok nyal konyo gimoro. Koro gini chalre koni gi koni, jogi puonja te mondo mi Kenya odhi mbele. An iluonga ni John Odhiambo Tieno, aja Katolo. Sijero somb nyithindo ber nikech nyithindo kopuonji to nyalo konyo. Kamano. Koro iparo ni siro nyithindo manyiri ahinya moloyo machuo winjo chak migi equal support koso? Onego migi support. Gite nikech nyathi en nyathi, onyalo konyi e yo moro amora. Erokamano. Nitie ng'ama ne wuoyo kapok atieko. Mana kamano iwinjo paro mopogore opogore ka atamalo ji mowuoyo ka endo odiochieng' ma kawuono siro ni ber ka imedo mi nyithindo manyiri siro ahinya moloyo nyithindo machuo kaluwore ni chal kaka nitie ni nyiri paro chien to chuo to wigi wil gi ediere. Ka ok kamano gi thuolo ni kapok atieko odiochieng' ma kawuono Joyce akawo thuolo mar dhi ali odiochieng' ma kawuono kuom odiochieng' mane onyuolie. Happy birthday Joyce. Ibed go odiochieng' maber. Lekni duto ma isebedo ka ileko okinyi kod odhiambo mondo chop kare. Gi thuolo ni aringa dhi manyo weche moko mabende ang'wa kelnu e seche mag migago ka gi kacha ngichuelo kod oimore. Joyce an kuom idhi nyime kod twak ma wan go. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Awacho ni emena kuom nyisa hawi makare e odiochieng' ma kawuono mabende odiochieng' mabende nonyuola higni mathoth mokalo chien. Kata kamano lunwa weche mamoko mangwa ne e weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Nyako Ramogi Ajong' winjo kanyo paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny mawuok e kar dak ma Katito. Bende koro ang'eyo ni wadong' kod thuolo matin. Wadong' gi dakika 5 kende Sharon. Dakika 5 kende. Omiyo koro kik waket seche. Koro kwami thuolo nikech koro nwacho ni wabede kwa wacho remedies nikech koro waseng'iyo kuma shida nitiere donge. Koro akin wachak gi Juliet mana mapiyo gi wachni mogik. Remedies mage mabedi nyalo chiwo. Samoro mano mar bero sector mano mar nyithindo manyiri kanyakla kod nyithindo mayawuoyi. Remedies ma anyalo chiwo kuom medo gero nyithindo manyiri kod nyithindo machuo bende. Koro kachaw gi nyithindo manyiri, wach ni waseneno gigo magikale. Koro en mano med jiwgi, kasto puonj kichiwo, seche moko ichiwo puonj wayudo, maybe waneno kaka organizations timo, gi gik ma giendeleza. To kwa doke gwenge kucho, ndio joma information no pok no chopo ne giga. Gino as in that empowerment pok giyudo. Nikech kidhi skunde moko ire nyithindo, ka gineni, gigombo mondo gibede, gichop kumise chopeno. Koro through that empowerment, med bedo extended, mondo mi ochope e gwenge kucho, e skunde moko ma iye ka. Mondo nyithindo bed more empowered, kasto jonyuol bende omed bedo empowered more, mondo gibende gikaw ting'. Kaka ere kaka dwa puonjo nyathina ni ere kaka da nyise koa piny kaka odongo. Kado kuom nyithindo machuo, wabende ka gibende giyuak ni gibende wegi oko. Ounda no watch about economy ni yatima wuoyi dok chien to kana ilewa in which way. Nikech kwa ng'eyo wa constitution chikewa o guarantee equal rights to education, employment, making so many offices ni joma chwe mapod ni kuro nyithindo manyire matemo mondo mi orire mondo gibende giyud nafas. Koro kwa ng'eyo gik ma nyithindo machuo kale monego beni remedies miloso. What talk of mental health issues, man to cut across both of them. How are mental health organization do work out, mondo mi empower both the girl child and the boy child. Erokamano ahinya, hidhi ng'ado thuolo ne jomoko donge. Kapok atieko kod financial constraint bende. Gender based violence ikelo with financial constraint. Nyathi machuo awach ni ng'adi chuo ko onge pesa yot to chiege makelo. Ko neno ni ere kaka bende mondo abed ni abe kora thuon. Koro eno kelo lwenyi koro oger sate. Koro mano be something more onego ng'i into that. Erokamano ahinya. Vincent, wach ni mogik. An gima nyalo wacho kaka remedy mar gik manitiere
number one, opportunities obed presented ne ng'ata on basis mar merit. Okibia bia ni koro an nyako to ne idwaro mana nyako kanyo. To samoro nitie tich midwa timo, nitie wuoyi moro manya time maber moloyi. Koro en gima inya timo, capacity min godo mar timo go gino. Koro everything obed on merit. Ken jomi dwaro ni mondo med somb gi dhie mbalariany. To cut off points obeda ni en kama. Maromre. Gi yawuoyi romre. Mane manyalo wacho. Erokamano ahinya. Victor. Okay, an anya wacho ne jonyuolwa kod government gigi mondo tim equally ne joma chuo gi joma nyiri, nikech wan chwech mar Nyasaye. Kaka joma nyiri kadhe shida kaka joma chuo be kadhe shida. Sama nyako ewi wuodhi neno marach ni ng'ano ewa to kelo violence cha. Koro wabe treated equally. Then to parents, kikine ka in gi nyithindo ariyo nyako gi wuoyi to koro nyaka ma mondo koro treat ahinya maber to ma wuoyi cha neglect. Samiwe macha dhi neno koere. Koro ne jonyuolwa waher nyithindwa wate. Kitero nyaka e school tem matek mondo ma wuoyi cha bitere e school mondo ka chieng' ma nyako cha yudo wuoyi bo yudo wach ne ng'an atiene matinde konyo dala an tindo weya. Koro antino kadwar. Paro maliwa ahinya. Lydia kwatieko. An remedy manya wacho ni en ntie pogruok ne equity gi equality. Equity en tiyo gi ng'eyo ni an gi resources matin to Victor ni gi resources mang'eny. Koro imiya more resources just to make me mondo achop kuma Victor nitie cha. Nyiri wameda empower nyiri gi nyaka nyithindo ma yowuoyi. Lakini nyiri need more empowerment nikech challenges more face. The challenges that we face are much. So the remedy is let us keep on empowering women, but also the boy child asiwachwe nyuma. Kikwenye nyithindo ma wuoyi child. Precious kwatieko wach ni mogik. Organizations mag mine be omany initiatives ma favor joma dichuo be. Erokamano ahinya. Brief and to the point. Do. Ounda pap mari tiek lorne. An gima nya wacho katieko. Dhao moko lweny moko mawuok e family level gibiro as a result mar financial insecurity no dong. Koro financial insecurity no ineno ka seche ma nyako nigi pesa mang'eny moingo wuoyi. To ingeni wuoyi emonego be ni drive ot winjo. Koro ki fail empower wuoyi mondo bed at the top, not necessarily no ingo nyako, but bed at a position monyalo control ot. You fail empower as you empower nyako moinge. Koro ngeni lweny no dhi mana medore e ot kaje. Kech seche moko kanyal provide services monego provide as a man in my family, then lweny automatically dhi bedo kanye. Koro wacho ni foundations moko mang'eny mag nyiri obed gi wings mag chuobe e kaje, so that focus both kati foundations go mag chuobo bedi aso equality gi equity ni obed gimoro ma bipartisan, yani or favor both sides. Kikwanid conscience. Nikech at the end of the day pesa wanasemaga pesa yangu ni yetu, alafu pesa yako ni yako. Yes. Erokamano ahinya. Kata kamano an wach manyalo tieko godo Sharon gimo uwuok e lela eni ponono joma nyiri odhial ahinya kalor ni joma nyiri ok ling' gi wach. Joma chuo kata nyithindo ma yawuoyi wanyalo mana jiwo gi mar mondo mi ka gintiere kod shida mora mora to giwuogo oko gilosi kalure ni kiloso tema ponono shida ma intiere godo inyalo los e yo makare kata inyalo manye e yo makare mar mondo mi okonyi e yo maber. Kata kamano nyithindo ma yawuoyi ok onego bed ni weyo chien e kinde midhialo nyathi ma nyako, nyithindo ma yawuoyi bende onego bed ni ijiwo e yo makare mar mondo mi gibed maromre kalure ni wacho ni nyaka sani piny olony, wantiere lony ma nyasani weche opogore. Nyako Ramogi anga tiek gi kanyo. Riti masani nyinga
Joyce Oduor. Ero kamano pan wach moro ma bende wiwan wil godo mana kwatieko na lighter note. Iwacho ni chieng' tarik 25 mano ma dwe mar 11 en ga International Men's Day. To odiochieng' onogono bende en World Toilet Day. Wach ma bende joma chuo kochopo kinde ma kamago gijaseyo e okang' mamalo. Kata kamano nagonu ero kamano ahinya twako bedo makare geno maro ni riwruoge mopogore opogore ma bende osebedo ka kedo ne nyithindo manyiri. Bed nyithindo machuo bende kokwa empower gi to empower ma joma nyiri. Bende okapaka okang' maka manyalo dhi makare yo makare. Gino maro ni gibiro bedo ka gi empower kata mana giting'o malo nyithindo duto. Koko mano dakika na 2 mar mondo mioro msa 5 mar onyango gikanyo bende makelo wa giko mar chenro makama mabed nwachako sa 12 mar okinyi odiochieng' makawuono nantiere ka gi Joyce Oduor. Bed godira makare warad kendo chieng' wuok tich chenro mar piny kod mano mar mbaka orombo. Nyinga Sharon Ngao.